Lakini mwalimu Owidi hine ni umachal nade kapok adok ir Suba Churchill. Mokwongo sama ne ipango Sabasaba nikonwa ne gidwa dhi timo rapar mar kedo mane ji okedo higa 1990. To an kaka ng'e rapar ochalo Madaraka Day, ochalo Jamhuri Day. In fact gimiluongo ni Sabasaba ne joma nokede noket ni gin mashujaa. Koro gin margi iwacho wach chieng' Mashujaa Day. To ki celebrate gika chalo kamago to ji dhi e stadium, ji dhi e hall kamoro, to joma nitie weche ma ging'eyo kanyo wuoyo gi ji, go gi ji mbaka, to ji yudo entertainment to dhi dala. To kudwa dhi ni ji dhi timo rapar mar chieng' mane ji okedo, to wang'e ni tho mang'eny dhi bedo. Awinjo ka ji chayo polis ni ji otho mang'eny. Tadwa nyisogi ni kane polis ok odhi e gino ma polis odong' e mier mok lan ne ji ni kawuono polis ok dhi bedo, di koro wawuotho e street to wakalo kuom jomotho ma jowetegi onego, nikech weg ohala ne biro ting'o bete gi tonge karito go joma biro turo duknigi. To jotur dukni wacho ni kawuono ka polis onge, kawuono ating' mana bag madhi ting'e mwandu makawo. Omiyo polis mane kama ne polis nyalo timo magike. Higa 2017 ko Uhuru Kenyatta ne nie telo, ne ji ong'anyo odiochieng' achiel kende ne ji otho 24. Higa 2007 e post election violence ndalogo te ji notho 1,500. Kawuono wawuoyo ka gima polis masani ema richo to machon kata ne beyo. Gik ma wadhi ne ndara sani kata mana chakre agency ne chaki, gin gik ma kata ndalo sirikande mokalo ne gitimore. Ng'anyo bedwa ni ka ji dhiye tidhi ka nitie gi gimidwaro. Nyicha neno ka jo Azimio notero ji e ndara 2023, to ne gichano gik moko ma gidwaro. E wiye malo ne gidwano yaw sava. Namba 2 ne gidwa ni mondo duok nengo mogo piny. Kamano. Gima ka koro sirikal odhi okonyo motim to ji wuok e ndara. To mato dhi to gimomiyo ji odhi e ndara to konyiswa. To joma biro konywa gin jofwambo. Nya winjo ka gichopo kamoro ni Zimmerman to giyudo ka ji turo duka. To ng'ama ni kanyo lando ni ya ni protesters odonje duka ka turo. To ka giduoge street town ka to giluongo joma giyudo kanyo marito dukni gi nyama kima mondo kik kwal ni goons. Joma turo ogine duka Zimmerman are called protesters. To and the ones marito dukni gi mondo kik tur tiluongo ni goons. Omiyo we must come together as a nation mondo wawinjire wayal ni to gini oakanye. Gimomiyo ji dhi street sakasa to ka ji osewuok ni wadhi timo commemoration to kichiko iti to mbaka migo street en Ruto must go. Mbaka migo street en one term. Nitie jomoponde tok ng'anyo ni gidwar ni president biri dewa giri gikuo manyasi diga 69 no gedini moko ma ka e wigot ok nyal telo nyaka ka wuoyo kamano gadieri bilano to chandruok ma wan go Kenya ka mag ng'anyo ndalo go bro tieko. Nikech kane wadhi ng'anyo igni mag 90 ne wadwaro chike manyien ma wabro tiyo go koro kochuno nyaka wadhi e ndara. Ne wadwaro chike manyien ma koro bro miyo court kidhiye to sirikal mamalo onge gi bad gi mbie kodno. Ne wadwaro polis manyalo tiyo maonge sime mamalo. Ne wayudo mago mwating'o badwa ni wayudo chik manyien, wayudo multiparty, koro wadhi tiyogo. Kanyicha thuolo mokalone sirikal otemo loro ute fwambo. Ne gidhi ng'anyo koso ne gidhi e court. Ne gidhi e court. To gin sani kiwinjo ka giwuoyo, nya neno panel moro ka. Kiwinjo ka giwuoyo to giwuoyo ka gima gichwalo ji mondo dhi e ndara. Nyoro godhiambo nokel panel kamoro ma e od fwambo ma wacho kisungu